Onyulo. Ani ini sangat berbeda jatuh. Jathum mane? Nangis ini mana ngata di tim ku collaboration. Idwaro jathum mane? An kechan jothumbe ko te anyayo. Kusujo rasis. Gidwa lo kare wasunge. Wasunge ngini manu biro kai kato jobu kene collaborated resistance. Idwa dhi weri se werga. Anan kalpa mange mabwana, magsika do cheji. Kwani jamani album kiaga ngayo nade. Ipanga wane ya. Album mar picha. Album mar picha go Kinda Take. Tumbawero. Koro idwaro ng'a? Ma ni Freddy nyaka dok. Anya ne Freddy no. Freddy wero ga dwane wero go angla. Mano kura donjo ne kanyo ga rembis. Koro temane. Ani ngena wero ga rembis. Aya, koro wadhi niya. Ano Freddy. Ngima miyiero mama tidonjo nang'o? Greet those people. Don't cry. But don't cry. But why do you come late? Rudi nyumbani. Ike. Dongen kiswa dongen R&Bs. Kwani kega R&Bs? Rudi nyumbani, my lover. Moro. Kima meyero. Kuro kanyu vile didonje. Moro anu wo ilungo ni ya. Ilungo ni believe me. Believe me now. To kora manyi. The time is what we call go. Decide now to go with me. No battle, you run forever, winner. You are breadwinner. Album midwa gine sani luongo nang'o? Iluongo ni Enada nandike Kiswahili iluongo ni Tabasamu. Tabasamu. Mano album manyien? Kore midwa go collab? Adwa na go collab. But nitie moro mar Maji Rape. Maji Rape akene kanyo tinyalo yudo nang'awa. Kofi Magaduri japod werga. Kare ket na go collab kanyo. Ada na wer kode moro iluongo ni Don't cry baby. Don't cry baby. This is Wednesday. I go with the ladies night to the club, DJ Jomo Falme, and play you the music. Chiki. Koro ke paroni macha chiki ma DJ. To Kofi donje. To jajawa. Tonge kama Kofi donje. Mano buolo koso clean. Mano buole manyalo go gino. Iye. Ento madung kata ina dwaro ko dikolabo moro ba ntike ka poda pimi. Inyalo go we. Seche moko. Anasewer. Didi. Natukae na unduru, amani na undurura, tupate na stawi. Winone na stawi. Onyulo bing'eni nitie sani nyaka joma dongo mokia kata mana wero national anthem makenya. Nitie. Kata in. Anade, ando ng'e wero mar Kiswahili, mar Kisungu. Wera neta mi mar Kisungu. Wera neta mi Kiswahili. Mane. Mar Kisungu. Donge ma God of creation. Donge God of creation ni Kisungu. Oh God of creation, bless this our land and nation. Justice is in our sinda defense. Onyulo, bana nade. Very. Onyulo.